Ago erokamano ni Nyasaye okinyi machielo mar Jumapili kendo ma Nyasaye ochako timo mondo achak ayudra e Lolwe TV ka katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En Jumapili maber kendo ma Nyasaye ochako timo mondo kinyi ni kendo achak wawinjre wach Nyasaye ma Nyasaye oketo e chunya. Ang'eyo ni en Jumapili kendo pod weche tek e piny Nairobi County kuonde mopogore opogore pod olornwa mondo kik wachokre e kanisni. To Nyasaye ma jahera timonwa thuolo maber kokalo e Lolwe TV mondo iwinj wach Nyasaye dier odi kanyo Jumapili ka Jumapili gokinyi. Mano emomiyo chunya go erokamano kendo walamo Nyasaye nikech TV mar Lolwe nikech osebedo gweth ahinya nogandawa nikech omiyowa thuolo wan jotich Nyasaye mondo in janeno mar Lolwe TV iyud wach Nyasaye dier odi kanyachiel kachiel. Mano emomiyo wasiko wagon Nyasaye erokamano mondo Nyasaye omed gwedho TV mar Lolwe, CEO mar Lolwe gi jotich te matiyo ka kuom thuolo maber magitimo mondo wan jotich Nyasaye wanwang' thuolo mar yalo wach Nyasaye TV ni. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malang' e piny Siaya County. Sani tadak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Kende piny Kibera kanye kamane kanisa kamati tich Nyasaye. Arwaki e chenro ni kawachako mondo ibed piny kaw thuolo ni mondo ibed piny mos mondo wawinjre wach Nyasaye mabiro somo kendo mabiro puonjo gokinyi sani. To kapok wachopo mondo asom wach Nyasaye gokinyi nitie wach madwaro mondo mi aket e iti gokinyi ni. Kendo kakibet e komi kanya dwani kaw simu mari mondo imak e lweti nikech nitie gima wadwa timo. Wadwaro mondo wavote ne Lolwe TV kaka TV marwa mwahero kendo magwedhowa ahinya. Kaka in janeno kendo jahera mar Lolwe TV, adwani kaw sime mondo anyisi gima onego itim gokinyi sani mondo igon Lolwe TV kura nikech en e TV marwa mwahero kendo magwedhowa ahinya. Gimitimo ni en message mibro oro lakini onge charge mora mora mibro chaji iore nono kigon Lolwe TV kura. Koro kaw sime to ndik message ndika nying Lolwe TV. Ndika Lolwe TV. Kisendiko Lolwe TV ti ore namba mar 15601. Anwoyo indiko Lolwe TV ti oro e namba mar 15601. Lolwe TV you send to 15601. Message no kata SMS no ok charge gi mora mora. Kigoye to ngiso ni vote Lolwe TV kaka TV mari mihero kichuma in PM mag stations mag TV radio mani Kenya ka. Kendo kwa timo mano twaburo miyo Lolwe TV dhi mala ahinya. Emomiyo anwoyo kendo ivote Lolwe TV ti oro e 15601. Nyasaye mondo gwedhe kitimo mano kendo time mokiluor nikech en gima onge pesa michaji kitime. Nyasaye mondo gwedhe nya janeno mar Lolwe TV. Okinyi ne Nyasaye ochako miya thuolo mondo achak watudre kodi wach madana som gokinyi ma kawuono kendo ang' wanalam Nyasaye dakika mogik nikech Nyasaye mokete studio kan kod wach makare modwaro mondo mi winji kendo ang' walam kodi Nyasaye. Kawuono kendo adwana somi ndiko emomiyo adwani kaw mumbi mondo el koda muma mar Ngeche. Adwana somi mar Ngeche emomiyo kaw muma mondo el koda muma mar Ngeche 14. Ngeche 14 matindo 10. Kanye mantie wach matin madana kaw mondo tudra kodi achiel kachiel mondo bang'e walam Nyasaye wach maunjo ka Nyasaye miya sani. Muma wacho kama: chuny ng'ato emong'eyo wach malitne kendo ng'at mawendo ok dew morne. Mane wach masomo gokinyi sani mondo awuoyo gokinyi ma kawuono. Adwana wuoyo wach malitni chuny ng'ato machando chuny ng'ato kata mamayo ng'ato kwe. Mane message madona ler gokinyi sani takelo yo kata yo ma ng'ato nyalo ge wach malitni chunye kata mahinyo chunye. Muma wacho ni chuny ng'ato emong'eyo wach malitne
kendo ng'at ma wendo ok dew mor ma in go. Okinyi ma kawuono waleri weche moko malit ne chuny dhano e ngima mwadakie sani, mamiyo inyalo chopo kata ng'ato mipon ng'at ma ngima ma pache ler mariek modhi skul, iwinjo nodere komadho sum motho, kata wuok ewi grofa malo kochikre mondo gore piny mondo tho, kata inwang'o koliere tol. Wawinjo kata e piny Kenya ka gik matimore kata kuom security magin police, jo army gi jok mopogore opogore man ginie jok mochung' ni security mar pinywa. Iwinjo ni ng'ato nogore gi bunde kende motho, ng'ato go kata chiege gi risasi onego gi nyithinde ot. Mago gik matimore sani, kendo iyudo ka ng'ato seche moko ng'ato nyalo kawo kata gari mare monyiewo, to ng'ato riembo gari madhi muomre kata kor ot moro mondo mi otho, nikech nitie gima hinyo chunye momaye kwe mamiyo onge mor. Nitie gima nyalo miyo kata nyathi ma nyako ma pod tin ma bende onego bed kod future malach, iyudo ka timo gimoro marach kabisa, nikech nitie gima ochope timo gino. Kendo nitie gima nyalo miyo yud kata ka obed kata mana daktari mosomo ma bende ng'ama riek, kata en ng'ama counselor babe counsel ji, to nitie wach mogik kode e wall miyudo ka ng'at monego bed ni ema konyo ji gi advice ye modere, nikech nitie gima lit e chuny ng'ato. Gima chopo ng'ate wach bilano kata machopo ng'ate ketho ngimane ok en wach mayot. Nitie wach manyalo chamo chuny dhano, mamayi kwe osiepana ma kata pesa ni mfuko ni to pesa ni nokene berne. Kendo inyalo bedo gi pesa adier kendo kata gokinyi sama wuoyo kodi ni pesa to in go. Maka pesa nyalo ng'iewo kwe to koro onego ibed gi kwe ahinya. Tinya yudo ni kata in gi pesa to jachien odagi kwe mari kod chiegi. Miyudo ka dhako mikendo monego yud go kwe otamore. En lweny saka sag donde gi dhawo, en ywaruok ma kata tho mar ng'ato nyalo wuokie. Adier tami nang'o matimore momiyo gima kama timore e ngimani. En wach malit ni osiepna ma seche moko kata gotieno kaka kawuono en Jumapili okinyi, ibiro ni otieno mar kawuono ni ne ok unindo, ne en ywaruok, lweny, koko, dhawo nyaka piny oyawre. Mama seche moko mae gima timore ni, idwaro kwe mar odi kata kamano ok nyalre. Itimo kori kaka ng'ama dhako mil tim gik moko kaka dhako nego tim ni chwore, kata kamano berni ok nen. Rachni maneno miyo onge kwe mineno. To wach ni e gima chamo chunyi kendo lit ni gadier. Kineno ka mon weteni moko dak kata gi kwe gi chuogi kendo gidhi maber, tin onge kwe miyudo e ngimani. Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Ma wach manyalo dong' kodi ma kata in kind joweteni ji go mbaka ji nyiero, kinyalo nyiero ka in e rumbi mar ji. Lakini kidong' kendi to gima chami cha chami. Adiru chami adier ma seche moko kata nindo mar otieno ni nindo kidhi e wang'i. Kichwan ng'ato machako nindo kata saa 5 otieno to koromo saa 6:30 osechiewo. Odwa parore nyaka piny ru. Gima chame no dhi kod pache momaye kwe. Wach no nyalo miyo kata ka iwuotho godiechieng' to seche moko wuotho ka ng'ama pache weyi. Ma jomoko bende mtoka nyalo kata mako breke tinde ka chunye ni mabor kabisa, kendo nitie gima chamo chunye. Osiepana mano gima kata idhi ir daktari kata idhi mana Nairobi hospital ni dwaro yath, onge yath gima timi no. Mano onge yadhe ma kata bed mana kata idhi mana Amerika, ni idhi osiptande madongo mag Amerika, ni idhi dwaro yath manyalo tieko ni gima hinyo chunyi, stress mombako ngimani, onge yadhe. To nitie Nyasaye mong'eyo gik matimore e ngima dhano. Mamuma wuoyo kuome muma mar Mathayo 19 matindo 26, no gima ok nyalre kuom dhano nyalore kuom Nyasaye. Mineno kotami wang'i no, momiyo chunyi paro weche maricho no, nitie Nyasaye manyale. Kata obed mama ni jachien odonje odi gi chuny mar chode, momiyo chori ok neni ka chiege mokendo, kendo juong'e gi nyithindo ka gima ok ni okendi. Wan go mon modak ka mond liete to choge ngima. Kendo dak ka chi liete to chore nigo pesa, chore tiyo tich man gi nengo. Kata kamano, jachien odonje dak mar dhako ni. Seche moko donjo mni chuny dhako moro makite rach mong'e mang'eny. Awinjo ka jomoko nowen amikukalie chapati. Mano bet ni churi chapat mowichuri nolokre mowi gi nyithindo kupari adier. En gima kele ot, en dhawo kodi gi yanyi, kutieko lweny kodi to doka malayano. Wach no hinyo chunyi, adier makata kibet kendi tiwinjo ka pachi weyi. Jachien seche moko yali mong'isi na fadhali wang're gi nyithindo gi mache ot mondo mi utho, kichonge ber mineno. Tek ni chunyi ni kata jonyuol ni mabende seche moko monyuoli, kata ka jonyuol ni ngima to dichuono chunyi odhi mochayo nyaka jonyuol nigo. Ma kata ka jonyuol ni wuoyo kode kata ka goni simbe ndok omak, to nyalo yanyi moriw nyaka gi jonyuol ni. Mano gima odong' kodi. Nyalo doko ni malit adier miwinjo ka suchi lokore kata ni jaber.
ipo kaschia mari lali chako bedo rateng kata ni nyako malando kit gima chamo chuny dhano rach moloyo tuo machamo dend dhano. Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo gima litne. Okinyi sani identify gima litni momiyi dhero kata ichiemo maber. Nikech en gima otamo riekoni kata idhi skul isomo in gi digri kata ang'wen to digri go ok okonyi e gima timi. En gima oloyi gi sombi no te momiyi kwano lweti kiwuotho kindi ka janeko to ng'ama riek ma profesa. Nikech nitie gima odak e chunyi ma iye machamo chunyi. Mano wach moloyo riekoni mar somo. To wan gi jal man gi teko gi nyalo guduong' molo gima timi. Niluonge ni Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Kinyalo winjo wach mawuoyo sani mifweny ni adier anto an gi gima lit ni chunya machama. To nitie Yesu wuod Nyasaye minyalo yie kuome gokinyi sani mondo iyie kuome sama ang' walamo. Tidhi e chongi gi chuny lit mondo Ruoth ogolie gima lit ni machamo chunyi motami e kwe. Osiepona kata in dichuo. Jachien oketi ni in kendo to dhako weyi mokuchwanyoru. Kich wan gi chuo makendo nyar ng'ato ma gichak life maber. Mangima gi gichak ma gi plan gik ma gidwa timo in future. Omera seche moko chigi ti bende ti un gu plan mabeyo kabisa. To jachien mar dalau mok dwar gan ng'ato dak kodo dhako cha. Manomiyo baba ni gi mamani nowere kinde machien. Ma in no pidhi gi dhako moro ka minu no amo weyo e dala. Nitie jachien manyalo go ng'ato makati ng'ama duong' kati ng'ama tin onyagoi. Mane momiyo awuoyo kuom gima lit ni chuny ng'ato machamo ngimane. Kaka koro dichuo seche moko mana kaka wuoyono. Inyalo bedo wuod ng'ato adier mibende dwaro mondo kadi odonga donga. To gimotami en ni kati plan gi kidwaro dhi mbele kod maisha mar ngimani. Tiyudo ka jachien ketho. Miyudo ka adier kati kend mana nyar ng'ato no chako dak to dak mar ok go kaka idwaro. Wan gi ji mosomo man gi rieko mar skul monego cham obwongo. Jachien oketo gi chamo tich mar agoko mok chal kod sombgi mane gi somo. Inyayudo ka seche moko ng'ama osomo maber man gi certificate mabeyo monego keti bed ka ruoth. To nikech nitie gima ochung' modagi, sombi no onge gima konyigo. Omiyo itiyo tich mok chal gi sombi. Wan ng'ato makidhi kama otiyo to koneno ng'ama ong'eyo to pondo. Nikech ngima ma ji ong'eyo gi somo ma en go ok chal kod tich motiyo. Mano gima nyalo bedo malit ne chuny dichuo mamiyo seche moko adier kata kini kind joodu to wuoyo tami. Kech ngima midake ok chal kod ngima mar sombi. Seche moko gino chopi mo nyaka jok moko nego chai koro chai. Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malit ne. To wach malit ne momiyo inyalo chomo Nyasaye gokinyi sama winjo ka wuoyeni. Kineno kaka gino timre ni malit adier. Wan gi dhako ma jachien oyiene dhi tedo. To kata kamano jachien okete ni komako ich monyuolo nyathino nyaka otho. Seche moko iseiko nyithindo mibende gima timre ni utamo wang'i. Seche moko nyaka dala mokindie jogo oseloko ni paro giwacho ni weche maricho kendo giluori ka dhako mokend kanyo. Ket nitie gima ochung' e ngimani mok dwar ni ber. Gino nyalo doko ni malit mama mi wuok kendi kama ibetie. Kendo wachno chopo chunyi ka seche moko kibet kendi chunyi ng'ado ni weche mang'eny ahinya. To kinyi Nyasaye oketa ka mondo wuok kodi e wach Nyasaye. Man gi teko moloyo gima timi no kendo man gi nyalo. Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malit ne. E kom kama ibete gokinyi sani kinena. Ing'eyo gima lit ni chunyi kendo matami e kwe mawuotho kodi kendo mawuoyo kodi. To Nyasaye moketa ka mondo awuoyo wachni. En ema en gi solution mar gima otami momi onge mor. Kata ibed mana nyako ma jachia. To jachien okete ni nyiri weteni dhi tedo tin tedo tamore. Inwang'o ng'ato adier kata ochako mo plan kaka onego odag. Jachien gima biro en ni uchwanyru gi jalni muweru ka jok ma ok nowinjore wuoyo. En jachien makimi chak mitim maber mitim nyaka churi introduction. To bang'e gino kethore kamano. Wan gima be chaka dak maber gi dichuo ma gidak higa achiel, higni 2. To komako ich mar nyathi odno to nyaka giwere gi ng'ama omako go ichno. Seche moko kinyi sama yale ni bete piny adieri bende nena. To in gi nyithindo 3 ma moro ka moro ni kod wuongi. Gima timi no lit ni chunyi adieri kind jowadu kendo chamo chunyi. En gima lit ni gadier kendo ka ng'ato wuoyo ni jomoko nyalo wuoyo ni kod achaya. Kata famili mari nyalo wuoyo ni ka giyanyi. Kata minu nyalo bayo ni wach kokia lit mikale. Kichoke en morni. In be dwaro mondo dagi odi kata kamano. Nitie gima otami makate tim maber okuogni. Gino nyalo doko ni malit miwinji ka luoro maki kata dhi family meeting.
Mwani gi jomoko masinde no ng'anyo mamoko no lal oko moko dok kata dala. Kech gima time litne to kodhi family meeting to adhola ne ma jok mobet kanyo chiego. Miyo diri dongo kendi kinga moko no nyuol kod ji. Kech nitie gima timore ni. Nyasaye oketa studio kama onda wuok kodi. Ni gimene no mahinyo chunyi no nitie jal moloye. Mane momiyo Nyasaye no oro Yesu Kristo ma wuode. Mondo bie piny mondo gik motamo dhano Yesu wuod Nyasaye mondo nyal negi. Muma wacho ni chuny ng'ato emong'eyo wach malitne. Kendo ng'at ma wendo ok dew morne. Adiri ng'eyo gima lit ni chunyi. Jaduong' ng'eyo gima lit ni chunyi e dala ni kanyo. Kech in jaduong' ma seche moko nyithindo tinyuolo mabeyo kendo ipuonjo somo. To mosomo gote onge miyudo konyruok kuomgi. Jachien oketho nyithindi adier mane igeno kuomgi ni bed ji. Ema jachien oloko pachgi. Miyudo ka in gi yawuoyi ma wasumbni ma onge mon. Kata kendo minyuomo ni chiege migolo kata pesa go jamni dhi nyuomo chi wuodi. To bang' muda matin chi wuodi no ke jachien okong'o mak wuodi moketho wiye. Madho makiare. Duo komerka gari wacho weche mok ng'ama tin onego wachi. Mano gima lit ni chunyi kineno kaka nyathini orane kong'o. Ng'ama onego chung dalani jachien omako. Lit ni chunyi adier ka nyathini mawuoyi migeno kuome mani ipuonjo mani invest kuome. Iluongi seche moko e center komer moninde bath duka. Wuoyo kende kuro ka wacho gik mok inyal winjo. Mano gima lit ni chunyi jaduong' kibet kendi. Kendo dayo kata in miyo mawuon min nyithindo. Lit ni ka nyithindi manyiri modong' ok dhi tedo. Ka nyithindi nyieke ni to nenage chuo dhi katedo dak. Into meki onge minyuomo adier. Wach momiyo kata kibet kendi tipenjo nang'o matimore. Kech wan ot makidonje tiwuoyo ka od dayo chalo kamipidho nyithi kiye. Nyithi wagogo ni oket kanyo, wagogo nyuol to kelo ndayo. Wach wudu kipidi gilwore wiyi. Jachien dagi no nyigi ok nyal dhi tedo. Litni adier keseche moko nyieke ni bende bayo ni wach. Giwacho ni weche moko mag achaya. To nitie Nyasaye ma Nyasach jomodong', Nyasach jomocha. Kata josecha imocha dala ni mocha nyithindi nitie Nyasaye ma pod nyalo mako lweti odi machak chung nyithindi ma jachien omako go. Nyalore nying Yesu Kristo kiwinjo wach mi yie kuom Yesu mayalo sani. Kech gima timre ni nadiro bedo mbaka. Kech e pinywa mar luoka gima rach matimre na ng'ate moro jomoko. Sama gima dhi kodi marach omera dhano mor kodi kendo inimi goyi mbaka ni. Nigi kapo ni dhi maber lakini kidhi marach mane mbaka. Kendo anyuola ng'e anyuola maber. Anyuola moro sama kari kethore. Makuri lungo wudi ki oro changai koro gweng ko madho ko bano long nyake chonge. Mano iwinjo ke pake wudu nyamalo. Ilunge gi nyinge moko madongo dongo nikech oran. Dir mama seche moko koro neno gokinyi sani. Kadu tino nyithindi wudi mihero nudugo komerka gari. Mbese ne noset kendo chon makari gi nosegadhi mbele. Enudugo ni gutino komer ko biro dwaru kon ot malo. Dhako tame dak go. Mano nyathini minyuolo. Chuny ng'ato emong'eyo gima litne. Mano gima nyalo bedo malit ni gadier. To wan gi Yesu manyalo ywe pi wang'i. Kech Nyasaye wakipenjo na kesta ng'o e piny ka. Seche mo gima ketho odini kia kamo anien kech ibe gima rat misetimi piny ka inono to kine. To jachien apiny mar ketho odimo ketho nyithindi te. Nyiri gi yawuoyi chal. Onge madipenjo wach. To Yesu nitie. Iluonge ajuoga mar ajuoga Nyasaye mar nyiseche. Manyalo golo ng'ate kwamo kata dala ni okwamo kalori mokwami chuodho. Itemo yoyo to ok wuogi. Ise igo miweyo. Matibolo ni kama nigi gowie. Nitie Nyasaye. Manyalo kelo geno kama geno onge. Muma wacho ni chuny ng'ato emong'eyo wach malitne. Kendo ng'at ma wendo to ok dew morni. Neno. Gima neno malit no kikipano litne ng'ama machielo. Kendo gima timine mor jirandi. Sama churi dugo komer go yie ot jirani nyero kod chwore. Gin gigo mbaka gocho kendo in mbaka migo elandi. To nitie Nyasaye manyalo gokinyi sani manyalo mako dichuo ma jakong'ono. Maloke mobedo dhano. Nyasaye matimo gik motamo pesa. Matimo gik motamo ajuoke. Nyalore kuomi kiyie kuom wach manyalo gokinyi sani. Nitie gima litni adier. Omera nitie gima litni mama makati tiyo ofis uni grup mar jomutiyogo. To nitie gima odieri kind jomutiyogo modong' kodi makati bete kom kata in manager. Majiuluro majatelo miuluro ofis kamitiye. To nitie gima oloyi gi tendi no. Modongo kodi ofis kanyo mabende jomutiyogo bende ong'eyo. To kawuono yalo Yesu ja Nazareth. Jal makelo geno. Kech nyalo bedo manager dhako malita nyama jiuluro kodonjo ofis kata kamano. Jachien mawuoyo kuom ni tamino kidhi tedo. Midak kendi bila dichuo pesa to in go.
Ok nuketo kidwaro dhi tedo kata kamano gima timi ochunge nyimi nok nyal kendi. To nitie Yesu man gi teko manyalo gole gima mbakino. En e jal mawuoyo kuome sani. Ojalok gima dhano. Kata wecho moko matek Yesu nyalo kiyie kuome. Nyalo timre ni usep na miwinji kidongo kendi. To kawuono gokinyi. Sama wuoyo Gimalit ne chuny ng'atni nyalo doko ni malit. Miwinji ka pi wang'i chwer gokinyi sani mochane kawuono. Ka Yesu golo gik malit adier. Tani be matima ni oromo chunya kawuono adwaro Yesu no mondo tim na ng'wono. Japuonjo ikore mar timo ni maber gokinyi sani. Kata bedo mne tuo matuoyi. Litne ngimani ka tuo dhi kodi ineno ka ngimani chiegni kod tho. Isetemo chieth to tamore. Wan gi tuoche moko matuoyo ji ma kata idhi osiptal ipimo tinyisi ni tuo ok yudre. Sama daktari wacho ni tuo ok yudre ti tuo dendi rami onge ngima. To kipimo to ok nwang'. Jachiendo tho opando tuo ngimani. Omiyo manyo to ok nyalo nwang'. Iwinjo ka koro tamo wang'i penjo nang'o matima. Kata ng'ate mano iri kochoyi gi nawi ngimani rach. Kata en kar tich ema lawruok nitie. Wasigu mutiyogo lokre kodi ataro. Gidwaro mondo ginegi mondo tich odong'negi. Adiri miyo iwuotho gi luoro mar tho ngimani ionge kwe. Kawuono yalo Yesu ruodh ngima. Jal manochiro Lazaro kogole piny jomotho. Ka Lazaro osetop ndalo 4 ka nie bur. Onyalo changi kuom tuo motamo daktari no. Kendo onyalo changi kuom tuo motamo yien mimuonyo. Nyalore kuom Yesu Kristo. En ye Nyasaye. Manaman majadhoho madendo top. Mane useng'e ndak bed mangima. Chieng' mono winjo wach kuom japidi mondike ot. Oyudo kosandore ka dende timo adhula, dende timo tutu makorwako nanga padre gi dende makowo ywayo kama to walre gi pien. Mano jatelo mar lweny ma ji oluoro, motel noganda maduong'. Jal migo ni sautu gas kate dabal. Dala noluor kod Yesu donjo ok yot kanyo. En dala malich ahinya ma bundo oluoro keto diere kata kamano. Dhoot ochayo bundo donjo mnyaki od Laban iye. Bomako Naman muketo jal dhoho ma ji ong'eyo. Mano gimolorie koni japyung kata ibedo jatelo mar polis kata in mbunge mar piny Kenya ka nitie gimolo igu bunge mar kata iluonge mheshimiwa. Dhano nyalo luonge mheshimiwa lakini gima timi to ok nyal luonge mheshimiwa. Omiyo nyaka sama yale ni nyalo bedo mheshimiwa de cheno loke dhako. Mine na dhaka dir mibindi ng'en mano gima timre ni. To wan gi Yesu wuod Nyasaye. Jal man gi teko gi nyalo guduong'. Gimine no momo bonde no Yesu nyale. Nije chendo kongo nyalo momo bonde mi mer to riti in ng'am iluongo no mheshimiwa ma security oluri kata kamano. Imer ma security metingi ka duoki e gari. Raura mamadho makiere malai nanga. Mano kobuogo jachien kata ng'amo luor. Jachien ok oluori. Ng'ama jachien luor en Yesu mayalo kende. Eni makinyalo amua gu chunyi sani. Mine ka gino kaka gino timi malet. Tinyalo yie kuome gokinyi sama yale ni kech en ge teko. Mumo wacho ni chunyi ng'ato imong'eyo wach maletne. Sama dhako odi kethore in ming'eyo gima ketho odi. Sama dichuo odi kethore in ming'eyo gima ketho odi. Sama jachien oketi ni in gimoro amora mitero ni tok timre ni maber. Wan gi joma gimoro amora mochako rumo kod kisran. Kata chak mna biashara mokete pesa maduong'. Mochak majinen won ng'ane ochako business man gi nyinge. To giko ni business no biro rumo ka gimo konyigo onge. Midong kibadhigo imoko konyi. Kata nyiew mna gari mar matatu ikete barabara. Magari chak tich kiwendi dhi kelo pesa. Giko ni gari ukelo ni mnyasara kotimo accident. Unego japike barabara ini kot. Magiko ni to gari no akamano moko konyi nikech kisran. Odagi ni gima bero kutimre ni to kawuono. Ayalo Yesu ja Nazareth jachungi yamu. Jalo maching muru chungo ya midiram. Kasimon kajona. Gijopunjire na niye yie. To yamu tuk matek ni jogi yako kal. Yitiya mwenye nutuk nuwode ng'ato kata nyar ng'ato. Umiru kudho matek mikene timo nang'o. Yuse wuotho kuonde te duoko onge. Ajuke mag pinyi chami onge duoko. Yulemu ti ulemu ni mi ol duoko onge. To Yesu mayalo sani jalo manu chungo ya midiram. Mumo wacho nu kanu chiwe pier yie kama oninde. Kiko kinyi sana nigi chiewu Yesu kama Yesu nitie. To kochung' to ng'iso yamo no yamo ling to yamo ling. Ng'iso apaka na apaka kwe to apaka kwe. Mano jal magik moko te winjo duonde. Nyaka ndulu me mago ipinyi no mama gino winjo duondi Yesu mayalo. Kato bed wich mawilore. Kato bed jachien moketo nyithindi kinde penji to gi tuo te ma onge masomo maduogni gi result. Kijachien dagi ni somo mar odioko kitimre. Wan gi Yesu ja Nazareth jal mayalo gokinyi sani. Mumo wacho ni chuny ng'ato imong'eyo wach malitne. En ang'o malitni? Mama ikwe kinde jowadu.
Momiyo seche moko ibedo kendi mokidwar kata ng'ato mondo osud machiegni kodi. Inya yudo ka ng'ato bet piny okulo wiye piny iweno oyweyo kata kamano chunye ni mabor. Nitie wach maywe chunye. Kech wuon gi Satan manyalo keti mama makikaw loan kar tich pesa mondo gigergo ot midakie. To kinde mi apply loan to Kisran bironi. Kok minwe matuo ninde Aga Khan to ini matuo goyi. Tipo ka pesa mikaw mondo giloso gima konyru mi gima ok ne kawne. Kok amle chenne ko dalau. Omiyo wuon go mon nyaka modak kod chuo. We gitinde ng'eny ahinya to pok onyuome. Ko pangni dhi nyuome Kisran biro ma pesa mondo nyuome ga donje gima ok no pangne. Mano gibne chino dagi. Seche moko no nego minu ko konyuomo min no nyuom kama iti. In bondo ramo ni no konyuomi kengema. Chigno chulo diar mar chik ke in ma iti ni liel. To kawuna yalo Yesu mamumo gik bidi chede no utwe matek. Makanga to yikome to kata no utwe mo konyo piny. Yesu onago tan moloyo gino nyalo muke oko. Ki yikome go kinye sani. Kata no utwe mo ramo matek ni gima bero kono timre. Awacha dir ni Yesu nyalo timo gima dhano wacho no kinyalre no. Mama wacho ni Chuny ng'ato. Ong'eyo wach malitne. Kawuono gokinyi adwani mak gima litne e lweti. Ti wacho ni Ruoth kiyala dir kuom wach mondikie mumbi. Ni gik ma nyalre kuom dhano nyalre kuomi. To kawuono Ruoth an be kecha. Mondo tim nang' mondo gima tek matimore nani. Nyasachwa ja adiera ok jamriembo obiro timo. Kata beni tich mimanyo gi certificate mondo ginwang'go tich to kinyal yudo. In tini manyo tich ma certificate mari otie lweti ma certificate yiech. Kati choke nyala yudo. Joma ne usomo go. Teni kumduga kama gitiye. Kendo kiromo kode gidak ngima moyombi. Adier seche moko kata kiromo kode ginyal mose ni kichoke chal kodgi. Piny odongo kodi dier jowadu. Yesu nyalo kiyie sani. Nitie teko mologi modino yori mar nwang'o tichno. Nyasachwa nyalo goli kanyo. Ukinyi ni kamibete king'i adwa lamo kod ng'ato Nyasaye. Ng'ama kobet piny to winjo ka nitie gima lit ni chunye. Kata obed jachien motami nyuol mamiyo ji yanyi. Nyasachwa nyalo golo wich kod no ngima ni gokinyi makawuono. Kata obed lweny magoyo osiepna momi onge kwe. Kata ibed chiliel manyuola no malo moriembo gi nyithindo. Mo nyithindi ok inundiki mede ot moro nyithindi bendo dak maisha marach. Kita nyuola no ma ilomo ma imondo churi ka churi no tho. Idongo kendi nitie Nyasache mondo liete gi nyithikiye. Mabiro lamo ni sani mojaya uyu manyalo kelo geno ma jok mano paro no odi orumo chakne ka odi chako chung kendo. Adoni nongi yin ke chadona lem kodi. Kama intieno kiunjo ka yoli mi mondi go chonge piny. Adoni go chonge piny. Kumiye mondi wo gi Nyasaye wach malit de chunyi no Ruoth timni. Adona lam kodi. Miyo kaw thuolo mari mondi go chonge piny kata kulu wi piny kata ka yoli mi ni mak TV ni mine nani. Make mondo alam kodi Nyasaye. Walamo. Wuoro maler nying Yesu Kristo agoni erokamano. Nikech ngima mar janeno mara makoro go chonge piny sani. Ne dhako ni kaka ywak Nyasaye gi pi wang'e kuom lit mar chunye kuom gima timore ngimane kod ode. Ne dichuo ni Nyasacha makoro kulo wiye piny maywak kalami. Ne jaduong' ni dayo ni Nyasacha rie badi ni nyathi manyako ni. Rie badi ni nyathi mawuoyi ni Ruoth lo piny ruodh jochiende te. Mosebedo kagore kod ngimane. Nyasaye maduong'. Osedok e ngimano neno nitie gima lit ni chunye masande. Tine Nyasaye magolo lit mar chunye dhano. Timne ng'wono, lochne timne gi honni madonge ngimagi. Duong' odogni kuom jal momako TV komako yieni. Nyasacha kuom timone gima chunyi kwayi sani. Aseyie Ruoth ni setimo kaka Nyasaye. Duong' odogni manyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwalamono. Bed gi yie. Osetimo kaka Nyasaye. Advice mara en achiel ni dwar kanisa miyale warruok. Donji mundi winji wach Nyasaye mar warruok mundi dongi tiboneno ka gik ma jachien ne sandi go Nyasaye loyo ni te. Atieko kachaka fulo nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malange piny Siaya County, dala wan Matera School kanyo. Adake piny Nairobi ka piny Olympic Kibera, kendo kadi dwar biro kama antie, nikech sani to kanisa ni bende olor kata kamano pod waromo gi ji matin. Ka in go wachiga aga sime tibiro waromo. Jomoko go sime seche miyalo inyalo go sime yudo kok make nikech seche go wan nyim Nyasaye. Koro katieko to aga sime mondo ami direction kaka ichopo kama antie. Ki a oko mar Kibera kichopo town di railway sikaw gari namba 8 madhi Olympic Kibera. Idh gari no loro Olympic stage go na sime ken Olympic stage kanyo abro mi direction kaka ichopo kama antie.
ka in Dandora wan gi kanisa Dandora kanyo kigosi mabro mi namba mar pastor ma Dandora kantie wach midal mondo romie kod ubro romo kata kidwaro chope kanisa kama ka ginie kanisa Dandora ibro yudo nafas mar dhi piny Kayole wan gi kanisa kende piny Nairobi kaka area mar Kayole kono wan gi kanisa kigosi mabro mi namba e pinje mag Siaya wan gi kanisa kuonde mopogore opogore wan gi kanisa Ugenya wan kanisa Nyalego wan gi kanisa nyaka piny Asembo Ayude kigosi mabro direct kuom kanisa wantie mondo ichokri kod jowadwa e piny Imbo Usenge wan gi kanisa Imbo Usenge town kanyo kigosi mabro mi namba mar Pastor George mondo tudri kode mondo chope kanisa maro mane piny Usenge o katieko kendo adwaro ni mondo wachak seche moko nido e biro kata yawo TV kadhi mbele nitie gima ne watimo kwago kura ni Lolwe TV kaka TV marwa mwahero sani wago nitie gima competition madhi mbele mar media omiyo wagoyo ni Lolwe TV ombolo kidwaro vote ni Lolwe TV to voting ni timore ma onge pesa michaji simi kanyo ndika Lolwe TV ti ore namba mar 15601 Lolwe TV ti send e namba ma en 15601 Lolwe TV ti ore namba mar 1561 i oro SMS i namba no ma indiko Lolwe TV ti ore namba mar 15601 ti save vote Lolwe TV kaka TV mare mihero gino en onge pesa michaji en free ki ore onge gimichaji Nyasaye mundo gwedhe kitimo mano mundo Lolwe TV omed dhi mbele kendi med yudo wach Nyasaye dier odi kanyo kaka jayudo pile Nyasach kwe mundo gwedh ng'ato kod ng'ato nyaka Jumapili manyien Shalom